olgi. Because ki wuotho gi nyathi ni oa kamoro, donge? To kumoae ni, joge nitie. Ki yudo jogi, dongi wuotho kodgi kanyakla. Ka en chako ohala, wan gi programs mag economic empowerment. Ma waluongo gi dho ngere ni VSLA. Ma konyo jonyuol matimore nade? Jonyuol nyithindo mwakonyogi. Koro nyathini kata kodok dala, to janyuol be nigi gimoro matin. Momiyo nyathini ok chak dok e street, menyo, kata dak, kata ringo. Nikech min gi kata janyuol ne niga ng'owa, nigi gimokelo ot, manyalo kelo chiemo, manyalo kelo kar dak, manyalo kelo konyruok ne anyuola no te. Koro ok wa focus mana ir nyathi, wa focus on ecosystem no te. Mondo koro kiko chop kamoro ni usupport nyathi, janyuol odong kende. Usupport youth, nyathi odong kende. Wang'iyo en ang'o ma contribute to momiyo ma sudo ka, momiyo ma situation ni obedo kama. Tiwacho wach moro makare ahinya ni utemo ng'iyo ni en ang'o ma contribute to mata ang'o momiyo kelo gima mae. Ka nachako na wacho ni kaluwore kod nonro manotim kod KNBS nitiere kwan mohewo 46,000 mano nonro manotim e higa mar 2019 matiende ni sani nyalo bedo ni kwan makamano osemedore. Nyalo bedo ni ang'o makelo medruok mag street families momiyo seche moko nyathi kawo kata okang' mar wuok kata dala. To koro wacho ni anto koro kadwa bedo dala ka we koro adhi adak e boma kache. Meneno ka nyithindo mathoth dang'ni e kor bombe mopogore opogore. Donnah. Mokwongo namba michiwono osekadho. Kendo mang'eny. Adwa nyisi ni Nairobi ka kende. King'iyo anecdotal data. Kata from Undugu as an organization. Namba nono osekadho chon. Nyithindo gi medore piny maru. Kawuono kikwano nyithindo 30. Kidok e